Kisumu kaunti biro lokore chak higa manyien kaluwore gi chenro mopogore opogore ma tend kaunti no medo keto. E twak makende kod Ramogi TV, jalup gavana mar kaunti ma Kisumu Matthews Owili ochiwo lipot ewi chal mar kaunti no kod lek ma gin go e higa manyien. James Okoth nigi mathoth. Tend kaunti ma Kisumu e tielo mar ariyo ochano keto mahino e tieko thoth chenro manyocha gisechako, ka bende gisingo chulo gope mag jotije mag tend kaunti no midendo gi dho ngere ni pending bills. E second term ka mwadwa timo mokwongo mabe wasechako timo en wadwa ni mondo projects te manyiche nochaki mondo mi otieki completion of incomplete projects. Mar ariyo owacho bende ni wadwa mondo wachul jowa manyo osetimo tije ne county government magi dho ngere gidendo ni pending bills. Mano bende ngire owacho kendo government osecommit ni wadhi mondo mi wachul pending bills mondo jowa manyo timo tich ne county government oyud pesa maginyalo apply godo tije mamoko mwadhi timo e county ma Kisumu. Kotwak e yo makende e kar jot mare, jalup gavana ma Kisumu Matthews Owili osingo chwalo chenro madhi medo bero ngima oganda e county no, kama oting'o gero apaya mopogore opogore, bero kendo yaro kuonde thieth. We will continue bende mondo mi wakel pi maler, iluongo ni clean potable water. We will continue bende gigero barabara. Kuonde mang'eny barabara sani ok ber, ting'eyo ni gin gik migero temporary nikech ok en gik migo lam. Koro ka koth ochwe kata mana 2 months moro 3 months moro, luwore kama ng'ato nitie, nderni timo ang'owa, nderni kethre. Omiyo wadhi keto maino marwa bende e gero ang'owa, e gero barabara. E weche mag health wadhi keto maino marwa bende e gero maternity wards, manigi theaters in all the sub-counties. Kamano bende omedo ni chenro mag gero kendo yaro kuonde tiegruok kod siro weche pur, ahinya konyo jopur niang', ochele, pamba. To gimedo bero alwora mag weche ohala e kaunti no. Obro timo gimiluongo ni expansion of the vocational training centers. Kuonde ma nyithindo yude ang'owa, yudie tiegruok. Maduong' ahinya bende en ni wadwa ni mondo mi waket Kisumu obed gimiluongo ni a bread basket. King'iyo alwora mar nam Lolwe, nitie kuonde mang'eny wanyalo puro, koth bende ng'eny. Koro ngire nyose yudo support kowuok UK, yeah, ma bro kelo pesa maromo 30 billion mondo mi okonywa e cotton value chain, okonywa e fish value chain, okonywa e rice value chain, okonywa e horticulture, mondo mi wabed gi chiemo mwanyalo tiyo godo wawegi to gi mwanyalo uso e pinje mamoko. Owili bende ne okawo thuolo no kendo duoko erokamano ne jopiny kuom miyogi nafas mar telo nigi e tielo mar ariyo, kendo kwayo jopiny mondo omed wuotho kanyakla kaka oganda kendo chung' motegno gi ogai mar Azimio e okang' mokalo. Ang'eyo ni wasebedo ka wachung' kode motegno kendo wasebedo kwa miye support mondo mi piny mar Kenya oyud ang'owa, oyud pogruok e kido mar ang'owa mar telo. To ang'eyo ni pod obro wuoyo kochopo higa manyien mondo mi ong'is jo Kenya ni to direction mane ma wadhiye mondo mi lek mwasebedo godo timo ochop kare. Owili omedo kwayo jopiny mondo odhi nyime gi bedo kanyakla kendo kwayo nigi hawi maber e kinde makoro gichano loko higa. James Okoth,